Enotieno ma tarik 28 dwe mar ang'wen higa mar 2023 inie wang' sa ne chenro mar OIMORE. Weche mathoth osetimore to maduong' weche mabende osebedo kadhi nyime pacho ka en kaluwore koda dinde magalagala mabende koro chiero penjo mopogore opogore ka bende na nyisi kanyo wabiro bedo kod okil Charles Midenga mabende koro wabiro ng'iyo go moko kuom buche minyalo mak godo kara jodolo masani omaki gin buche machalo nade mabende ibiro donjnegi godo to bende en gino mabiro neno ni jomoyud gi ketho ibiro chiwnegi kum ma owinjore. Kao kamano magi kod weche mamoko mathoth magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. The government has decided that effective today we will transfer all station, division, sub-county and county heads and commanders of all agencies within Kilifi County. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki ogolo apisas duto mag obila e kaunti ma Kilifi ka chenro mar kunyo ringre ne ochungi kaluwore kod koth mapek mane ochwe Shakahola. Nyinyi mimi nauliza nyinyi mnataka tufanye maendeleo ama mnataka turudi kwa maandamano? Tufanye maendeleo? Hebu nione wala anasema tufanye maendeleo. Jatend piny Kenya William Ruto koro siemo kweth mar Azimio la Umoja ni ok bi yienegi timo ng'anyo e chuny boma ma Nairobi kata matin. We have a shortfall of about 140,000 students who we have allocated zero for this year, hoping that next year things will be better. Somo mar jopuonjre mbalariany Buora koro nyalo gore Lwanda nikech nok mar omenda ma ichiwo kod HELB. Machigdi kiro nyako Ramogi parni ote karalai mar ote machuok oyaw manaria deka uchiel nono bende nyalo toa kodwa kanye mbui mopogore kama oting'o Twitter, oting'o YouTube, oting'o Facebook kachiel kod Instagram Ramogi TV. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Jatend piny Kenya William Ruto oyiero General Francis Omondi Ogola kaka jatend jolweny e lokruoge motime migao mar lweny mapacho kam. General Ogola kao kar General Robert Kibochi madhi rutaya kaluwore kod chik bang' rwako higni 64. Cleophas Oluoch miyo wanonro ewi General Francis Omondi Ogola. Ote mane ore ute fuambo. Jatend piny Kenya William Ruto ne okwongo medo e lemo ka owuok e Lieutenant General nyaka General. Lemo maduong' mogik eka oyiero Francis Ogola kaka jatend jolweny mapacho kae. Kamachielo jatend piny bende ne oyiero Lieutenant General John Mwangi kaka jalup jatend jolweny. Lemo mayande General Ogola omako ekin lemo mamoko. General Ogola koro bedo jaluo mokwongo omako lemo machalo kamano. To General Francis Omondi Ogola ni en ng'a? Nonro nyiso ni ne onyuole higa mar 1962 e gweng' Manyien, Alego e kaunti ma Siaya. Kaluwore gi mbui mar jolweny mapachoka, Francis Omondi Ogola ne odonjo e tij lweny tarik 24 dwe mar ang'wen higa mar 1984 kama ne obedo e thuolo mar higa achiel. Ne opuodhe ma odonjo e bad lweny mar jo-Kenya Air Force e higa mar 1985. E kind higa mar 1992 1993 ne obedo janeno kata observer kachiel kod apisa mar weche lweny e piny Yugoslavia. E kind higa mar 1994 nyaka 2004 ne obedo jakom mar riwruok mar jolweny ma Jokristo. General Ogola osesomo e rang'iny ma opogore pachoka kod pinje maoko. Magi oting'o sombe mbalariany ma École Militaire de Paris e piny France kod National Defence College of Kenya. Bende en gi tiegruok e weche mag tudruok mag pinje kachiel kod lony mar jolweny e kind mamoko. General Ogola ne oyier kaka komanda e Kenya Air Force e higa mar 2018 kama ne obetie kuom thuolo mar higni 3. E higa mar 2021 ne omede lemo kendo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne oyiere kaka jalup jotend jolweny. General Ogola bende osemako lemo mamoko mathoth e tije mar lweny pacho kae kama bende osebedo base commander mar Kenya Air Force kachiel gi bedo japuonj riemb ndeke mag lweny. E higa mokalo General Ogola ne otud kod weche mag yiero mar jatend piny. Kama bende manen jakom duol mochung' ne yiero mapacho kama bende osedhi retire Wafula Chebukati
ne oluongo nyinge e kind ji mane owacho ni ne odhi ire gi paro mar loko duoko mar yierono. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki olando daro tenda apisas mag obila duto mantiere kaunti ma Kilifi kaka achiel kuom okenge ma piny owacho omedo keto e chenro mar apedha madhi nyime gwenge ma Shakahola, kama chenro mar kunyo ringre kawuono ne ochungi kaluwore kod koth mane chwe kane oloso e kinde mane ochopo e chenro mar bedo mar ringre mosekunye puodhono. Kindiki owacho ni piny owacho koro rida pedha e puodho ma Shakahola kanitiere maling'ling ni ringre duto mano ikanyo ok gin mag joma kech nonego kende. Kindiki bende ogolo siem ne moko kuom tend kanise matemo nyiero piny owacho e wi apedhani. Omedo ni piny owacho onge gimoro amora mapando mak mana ni puodhono nyaka chiwne arita makare kendo non joma donje kaluwore ni pod nitiere achudhe mani kod paro mar hinyo joma donje puodhono. Kochopo dhiambo manyoro kwan ringre mosekunye puodhono ochopo 110. Chenro ochungi kaluwore kod koth mathoth. The government has decided that effective today, we will transfer all station, division, sub-county, and county heads and commanders of all agencies within Kilifi County effective today. We will replace them with their colleagues from elsewhere so that we can show the public that what we are doing is for the good of the country and for the good of justice. We are not implicating anybody, but we are saying if you are the OCS, if you are the commander or a person who ought to have either received a report or you may have received a report and failed to act, then you cannot be part of the team that is conducting the investigations. The optics are not looking good. Do Mashanzwe County ma Mombasa ong'ado ni jadolo Ezekiel Odero ibiro dine tisendo bila nyaka tich ariyo juma manyien ka nonro dhi nyime. Motelo ne ng'etono obila okwayo doho mondo yienegi geng'o ne jadolo Ezekiel Odero kuom ndalo 30 mar chiwo thuolo ne nonro. Gino ma doho biro ng'ado wachne juma manyien. Jadolo no inone wi keth mopogore opogore moriyo tiyo rietha kod omenda, nek, konyo oganda ka ngimagi giwegi e kind mamoko kaachiel kod puonj magalagala moserocho ratich nyithindo. Nonro ma oyiw lero ni nitiere ji mathoth mane wito ngimagi e kanisa ma Ezekiel Odero tayo mar New Life Prayer Center e kind higa mokalo kod higani. E kinde ni kanisa ne Mama Vueni e kaunti ma Kilifi olor kendo nyose dar jok mane oyude e kanisa no. Kawadhi nyime ni kweth mar Kenya Kwanza osejo azimio la umoja kuom gidwaro mondo migiwit oko paro mar dhi nyime kod bago ng'anyo e pacho ka. Kenya Kwanza wacho ni giikore mar timo twak kendo jiwo azimio la umoja mondo chwal ng'ur mag-gi e mesa mar twak. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, Kenya Kwanza odagi kwayo mar golo jaod bura ma Elders Adan Keynan e komiti mar twak. E kinde ni mar riwruok mar azimio la umoja kwano ndalo motelo ne duoge wang' apaya mar sundo piny owacho mar Kenya Kwanza, kweth mar Kenya Kwanza to kwayo azimio mondo chung' ng'anyo margi mar chiwo thuolo ne twak. We now call upon them to call off the violent protests and equally appeal to them to resume the peaceful bipartisan engagement for the sake of our nation. Jakom komiti matayo twak e kind kweth ariyogo George Murugara koni Kenya Kwanza siro twak gino ma omiyo gisebedo ka gimiyo dwaro mag azimio itgi. So far, the only issues that we have discussed are the issues brought on the table by Azimio. We are yet to table our issues of concern and issues which will have to be discussed in these talks. Azimio kata kamano oyudo seyo ewi chenro margi madhi nyime kod ng'anyo kaachiel gi timo twak, ka Murugara wacho ni Azimio nyaka yiere achiel kende e kind ng'anyo kod twak. Our colleagues cannot have their cake and eat it at the same time. They have to choose between the route of peace or chaos, the route of bipartisan process, or their campaign of violent chaos only aimed at blackmailing the nation. Achiel kuom olalo maduong' mopogo riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza en gwelo mar jaod bura ma Elders Adan Keynan kod nyawadgi ma Pokot South David Posing. Azimio wacho ni Adan Keynan en jakanyo mar Azimio kaluwore ne oyiere kod otiko mar Jubilee ma pod nie riwruok mar Azimio.
Kenya Kwanza kata kamano neno wach makamano gi wang' mopogore bang' Jubilee lando chenro matiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza kendo wuok e riwruok mar Azimio dwe mar adek higani. Kaka yo mar kelo winjruok, Kenya Kwanza wacho ni giikore mar golo Adan Keynan komitino poni weche mag idhi twak dhi mulo chung' mare kendo kwayo Azimio mondo tim kamano kuom golo David Posing. Honorable Keynan continues to sit, absolutely. As at today, that's a decision we have made, but he will have to recuse himself when the point in issue in which there is a conflict of interest is being discussed, he will have to recuse himself. Same with Honorable Kosi. Kenya Kwanza koro oluongo romo mar tend od bura mag kod mag Azimio mar poro wach kendo tieko ywarok. Bang' Kenya Kwanza kwayo Azimio mondo were kod ng'anyo, jopiny koro orito mar neno ka Azimio dhi rwako kwayo makamano kose. Kweth mar Kenya Kwanza koro kwayo jowetegi mag Azimio la Umoja mondo were kod weche mag timo ng'anyo kendo oduog e mesa mar timo twak. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto koro wuok oko ka osiemo wang' jodito mag Azimio la Umoja One Kenya kuom dwaro mar dok e ng'anyo. Jatend piny Kenya maniloso tok yawo chenro mopogore mag dongruok e counties ma Nairobi, Kajiado to kod Bomet ne owacho ni ok obi yie ne jo Azimio mondo tim ng'anyo e dier boma ma Nairobi. Ruto ne olero ni ng'anyo go osekelo midhiero kod lal ne ji mang'eny maonge kaka obiro yie mondo kwethno odhi nyime gi ng'anyo. Jatend piny bende ne owacho ni ne oseyawo thuolo mar twak kod jo Azimio go, kata kamano gisebedo mana ka githiro yore mag twak. Sisi tuko kwa maendeleo, na ndio maana tumemhakikishia rais huko bunge tuko tayari kuongea na wenzetu, na tumewaambia leo kama ni mambo ya kuongea tutaongea, lakini hatutachanganya kuongea na maandamano. Wachague kama wanataka kuongea, waje tuongee bunge. Once you are a gentleman, you are a leader, you are engaging, you want to talk to leaders, they thought you are weak. Sasa wamerudi kwa barabara, tunawakaribisha. Kuna pahali barabara zimeenda? Si barabara ziko tu? Sasa vile tungetaka kuambia hawa wapatie rais wetu nafasi afanyie Wakenya kazi. Wajipange tukutane nao pale mbele 2027. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bomet, mnajua mahali saba iko? Mnajua mahali saba iko? Sasa wewe unakuja kuuliza mwananchi wa kawaida mambo ya saba, huyu mwananchi atajua saba ilikuwa wapi? Na wewe ulikuwa wapi wakati saba ilikuwa inazungumziwa kule katika Supreme Court? Nyinyi, mimi nauliza nyinyi, mnataka tufanye maendeleo ama mnataka turudi kwa maandamano? Tufanye maendeleo? Hebu nione wala anasema tufanye maendeleo. Asanteni sana. Kweth mar Azimio la Umoja koro dwaro mondo tim nonro matut kendo man thuolo e midhiero ma aluorore kata midhiero puodho mashaka ole county ma Kilifi. Ogai Raila Odinga oseyo piny owacho kuom yulo to oganda ngima gi lal e yo ma ok owinjore. E sechego bende kwethno olando dok e ng'anyo juma manyien. Eric Owenga ne oluoro romo mar Azimio Kibra kendo bagonwa lipodni. Bang' lwar lap ma JKA buore Nairobi ko ke pinje ma oko, ng'wech mar jatend Azimio Raila Odinga nochome lap ma Kamkunji e kadak ma Kibra. Odinga e tielo mokwongo ne otuomo midhiero ma Shakahola. Ile uchunguzi manafanya kuna Shakahola haiwezi kufanyika kama hakuna waandishi wa habari. Hatutaki wazuie waandishi wa habari kwenda huko. Manake wamefukua maiti zaidi ya 100 ambao wamefukuliwa kule. Hii ni masaka ambayo inaonekana katika historia ya nchi yetu. Odinga nolero ni maesa ma adieri onego nyonyore lela kowacho ni piny owacho oseloko toke ni midhiero ni. Yale ambayo yanafanyika kule Shakahola ni kitu ambayo haijaonekana katika taifa letu. Watu wanauawa, wanazikwa mtu mmoja na bibi yake na watoto wake ndani ya kaburi moja. Mwingine amezikwa na mama yake. Mwingine amezikwa na babu yake. Tumeona hapo. Haya
haya ni vitendo vioja ambayo sisi kama Wakenya wote tunalaani vikali. Wangapi wanalaani mambo ya shetani ambayo yalifanyika kule? Wangapi wanalaani? Tunaomba kwamba kamwe mambo kama hayo yasionekane tena nchi yetu. Sisi hatutaki cover up. Sisi tunataka uwazi. Kama sio media, Wakenya hawangejua iko mambo Shakahola. Kwa hivyo waruhusu vyombo vya habari kuwa pale wafichue mambo yote. Jukumu au kazi muhimu ya serikali yoyote katika dunia nzima ni kulinda maisha na mali ya wananchi. Hii serikali ya Bwana Ruto sasa inaonekana ya kwamba imeshindwa kabisa. Kata kodo kono jatend piny William Ruto osekwedo wach mar ng'anyo ma Azimio chano bago tich ariyo. Jo Azimio oramo ni onge dok chien ka giwacho ni Kenya Kwanza okoikore gi twak gi adieri. Wamevunja hii mkataba, tunarudi uwanjani. Tuesday, tarehe 2 mwezi wa 5 tunarudi uwanjani. Watu wa Kibra ni watu wako, ni watu wa bedroom. Kitu wanaongoja tu ni unawaambia ni left, wataenda left. Wangapi wataenda right? Baba akisema ni right. Ukisema maandamano ni leo usiku, wangapi wataenda maandamano usiku? Sisi hiyo ni baraka, baada ya mvua tukutane kwa maandamano. Ni jukumu la serikali kuona kila Mkenya amepata chakula. Bei ya unga lazima iteremke, Wakenya wasilale njaa. Kwa hivyo mjitokeze kwa wingi. Tumekuwa mapumziko na papa amesema turudi uwanjani. Twak kind Azimio gi Kenya Kwanza osebedo kod ng'ikruok ahinya to ewi dwaro ma jo Azimio nosekete mesa ne jo Kenya Kwanza. Odinga wacho ni Kenya Kwanza ema thiro thuolo mar twak. Sasa wale ile negotiation yao ambayo wanaweka kwa madharau, wanachukua mmoja wetu ambaye ni mjumbe wa Jubilee yuko ndani ya Azimio, wanaweka na anaitwa Bwana Kenyan ati kama mwakilishi kutoka pande yao. Kasema bwana, wewe mchukue bibi yangu mwenda naye huko, nalala naye, alafu nakuja kufanya kesi yangu ya shamba yangu na bibi yangu kama zinaenda kesi yako. Sio mnagao. Koro erito neno kaka obila biro kedo gi ng'anyo ma tich ariyo ma oluong kod Azimio kaluwore ni piny owacho osekwedo ng'anyo no. Eric Owenga, Ramogi TV, Kibra, Nairobi County. Erokamano Eric Owenga kuom lipodno kabende gi kanyo odono kawo yueyo machuok asa moko kuom duoko mabende woronwa Felix Eric Odemo wacho ni kaka kowuok Kanyamkago Ramogi Ler maratari dala mar Kabuoch kiani gisani ng'anyo kubikonyowa wang'iuru dongruok Ruto be oling kiko wuo mang'eny ageno ni mane gima nidwa wacho nikech weche thoth kanyo. Ramogi TV ang'ichwelo Kenya ya wuoro ere kaka police gi county commanders monide tich Kilifi bedo transferred, they should be fired. Mano Philip Ongonde kowuok Oyugis. Ramogi TV andadi Ward Samson kowuok Gembar Kalari awinji makare penyo na ni wabiro bedo nade gi jodolo manego ji wan kaka jolemo waluor sana. Nyaka Ramogi wadhi e yueyo ka waduogo pod wan kod twak kachiel kod weche mamoko magi emabiro. Tie kata mine wa moko ka machoko kuoyo. Jokuoge gi pimoge ka gidhi choko kuo saa 10 gotieno. To kao nyaka lot, gichamo nyaka chapat, gimaji nyaka bando, giluongo nyaka chiemo midong godo. Acheje ariyo negi kendo udi auchiel owang' e gwenge marangwe kaluwore kod maundu ma osenano e alworano. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people.
Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Ekau ni koro. Dhot bende ni kacha. Koro ini nyalo dhi. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Machiegni kendo nyako Ramogi, adwani mondo wakonyre e lero moko kuom gigo mabende osetimore, mabende koro chopo waka ahinya kalure koda dinde magalagala mabende koro sani omiyo moko kuom jodolo koro geng'negi ete sendo bila kabende piny owacho omako nonro e gwenge kuma kadho wadh nam chumbi ewi dinde magalagala mabende gie sani osemiyo oganda otho. Wadwa ng'iyo ni to gini nochakore kanye? Kuma nochakore en ni wachore ni nyiso oganda kata joma ne luwo ma jadolo Makenzi mar mondo us mwandu maggi. Tok uso mwandu ni wacho ni omenda ma iuso go mwandu go ni tero ne jadolo Paul Makenzi. Toke kanyo Makenzi bende nonyiso joge ni piny biro rumo dwe mar 8 higani. Omiyo koro nonyisgi ni mondo gitwe mar mondo migidhi gine Yesu. Kanye kuma bende oganda moko mag Makenzi koro nochako wach mar tweyo ma gimodh kata pi nikech nonyisgi ni yo mar dhi neno Yesu en ka mar mondo mi tho mondo idhi nene. Koro nyithindo ma e chenro manonyisgi ni luwo ne dhi neno Yesu. Koro nyithinde manonego bed ni tho mokwongo. Kaeto toke kanye tok nyithindo tho mine mane luwogi. Tok mine joma chuo ne luwo bang'gi. Oganda sebendo ka penjo ni tang'o momiyo Makenzi kata jadolo Makenzi to nenore ng'ama nobedo ka chiemo kinde ka kinde kendo kata sama ne ineno kimake ne en gi pi modho. Makenzi nonyiso joge ni en emobiro bedo ng'amogik mar dhi neno Yesu. Omiyo nyaka nodog mangima mar mondo miyo ta jogi sama githo enodong mondo miyo bi tho e gine mogik ka koro en ng'at mogik bang' ka jomodong osedhi. Bende gie sani ang'o madhi nyime? Kwan ringre mosekuny e puodho mashaka ola ochopo 109. Kawuono ni eri chenro mar chako bero mar ringre mar jogo manotho mar mondo miyo yange gima nonego gi ochakore ayanga kawuono ka bende jabero mar piny owacho mana Johansen Oduor ema bende ne otele chenro no. Bende gie kinde ne chenro mag hocho ahinya ne nyithindo bende koro ne timo kanyo ka bende riwruok mar Red Cross wacho ni oganda e kind 300 kod 400 poko yudi ka bende podi dhi nyime kod manyogi.
Gie sani en okang' mane ma bende piny owacho osekawo mar mondo mi one ni weche makamagi onon matut kendo ng'e kuma ne giaye. Gie sani chenro mar reso oganda kawuono ni nochungi. Gi odiochieng' manyoro notim reso oganda kama ni kunyo ringre nochopo 109. Kata kamano kawuono koth ne ng'eny kadho wadh nam chumbi omiyo chenro makamano ne ok otimore. Tendo bila e kaunti ma Kilifi koro odar. Jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kithure Kindiki olando ni tend obila kamoting'o OCS kamoting'o jotelo duto e kaunti ma Kilifi koridaro kaluwore koda masira manotimore Shakahola. Bende arita oridi alwora ma Shakahola ka bende koro joma donjo kanyo e puodhono nyaka bed jogo ma opuodhi. Pod wantiere okang' ma piny owacho osekawo kaluwore koda nek kata thoe ma bende oseneno Shakahola. Okum donje puodhono ne joma ok opuodhi manyiso ni mondo mi donje i puodhono nyaka ibed kod obok ma puodhi mondo mi donji. Bende jatend migawo mar arita Kindiki olero ni onge gima sirikal pando. Owacho ni kanyo en kar masira kendo apedha matut timo ka ichich ni po nitiere jonjore madwaro mar mondo mi ohiny jomoko ma pod donjo kanyo. Gie sani bende ndeke mag obila koro fuyo e puodho mar Shakahola ka bende pod nonro matut pod dhi nyime. Okang' mosekawo Paul Mackenzie gie sani mano jadolo Paul Mackenzie ma bende tudo koda thoe mag Shakahola bende koro sani ogeng'ne tesend obila mago kadho wadh nam chumbi. Nyawadgi Ezekiel Odero ma bende en jadolo e kanisa machielo. Gimomiyo jadolo Ezekiel Odero bende ne omaki en ni tude koda thoe gi nitiere tudruok machiegni e kind jadolo Paul Mackenzie kachiel koda jadolo Ezekiel Odero kama bende chich ni nyalo bedo ni jodolo ariyo gi ne nitiere tudruok kendo itudo gi koda tho ma otimore Shakahola. Ka bende Ezekiel bende koro sani ogerne tesendo bila. Kanisa mar New Life Prayer Center mano kanisa mar Ezekiel Odero nyolor odiochieng'no manyoro kaluwore ni nonro pod dhi nyime. Kendo TV station mar Ezekiel bende olor ka piny owacho pod dhi nyime koda timo nonro. Kata kamano ywak osebedo kowuok kuom jogo eko maluwo Ezekiel Odero ka giwacho ni iluwe e yo makayiem ka bende giwacho ni en jadolo ma ochikore gi tije tir kendo ok onego lawruok kode. Mana kana singo wantiere koda okil Kamaloka Charles Midenga ma bende dwa konyowa e fuono weche. Ang'o giri kata gin buche mage ma bende ibiro donjnegi koda mag jodolo kata jodolo ariyo ma bende koro sani ogeng'negi kachiel koda jodolo mamoko magalagala. Kik idhi mabor. Ramogi okil Kamaloka Charles Midenga nika to kendo adwana rwake machiegni twak. Erokamano Simpros. Erokamano kuom chopo mana mapiyo piyo. Penyo maduong' mabedo en ni jadolo Ezekiel kachiel koda Paul Mackenzie sani ogeng'ne tesendo bila. En ketho mane ma bende ibiro donjnegi koda e do mapachoka kaluwore koda pen chike mapachoka. Erokamano Simpros. Kaluwore gi gimotimore onego bed ni wanono matut ni to Ezekiel to gi Mackenzie inyalo donjne gi ang'o. Mokwongo nyaka wang'e ni to ji adi mosewewa. Wang'e ni sani gin ji 109. Wachako wang'eyo ni jomoko be nitiere ma osebedo ka tweyo kata osebedo ka chuno timo gik moko onego bed ni gitimo pod gi ngima. Koro ok onego bed ni wang'iyo mana jok mosewewa kende, wang'iyo gini duto ni to ji adi mosebedo involved. Koro kachako mokwongo gik maluongo ni possible crimes manyalo donjnegi mokwongo ni murder. Kiwacho ni murder wan gi ji 109 nyaka ichaje iluongo ni murder to each count iwacho ni ng'ato ka ng'ato nyaka iprove ni nineu ng'ame kama, nineu ng'ama kama, ineu ng'ama nyaka ji 109. Ok inyal keto gi kumoro achiel. Seche miyalo burano nyaka ing'e ni ichaje on each individual. Mar ariyo wang'iyo ni to seche mida charge ng'ato gi murder nyaka iprove e doho ni to
bende en gi gimiluongo ni intention kata lengo mar nego ng'ano, bende en gimoro iluongo ni knowledge. Mar adek wachako wang'iyo ni to ng'ani notho karang'o. Wan gimoro miluongo ni 1 year and a day rule e weche mag mada. Kigoyo ng'ato kata ni tok ng'ato kawuono January, to ng'ani kotho between January 1 year to gi 1 day, mane kinyalo wacho ni mada ng'atno. To e kae wan gi bodies makata kotim postmortem kata mana otim forensic analysis, ibido ni nitie jomoko ma osebedo bur kata mana for the last 2 years kata mana higni 3 kata mana months, ok wanyang'e matut. Kiwacho weche mag manslaughter, kendo chaki wacho ni to puodho ni ne en mar ng'a. Koro kipacha aparo ni kuadhi kamano to sirkal nyalo bedo gi pek. Sani watimo gimiluongo ni postmortem. To postmortem kwa ng'iye to the government pathologist timo postmortem e body achiel mondo ng'e ni body ka body ang'o manotimore. To kitimo mano ibedo ni body 109 to moko be pod ichako yudo mbele. Wabo dwaro ng'eyo ni body ka body ang'o manotimore to ng'ama nonege. Koro kipacha anyalo wacho ni sirkal en gima tut kendo en gima duong' kabisa moko ningo ng'iye yo makoro ni wadatero gi e doho ma wacho ni the normal courts. Sirkal oningo tim gimiluongo ni form gimiluongo ni commission of inquiry kipacha. Kesi ng'eni kapok nwa loso katiba 2010 ne waonge gi weche ma nyalo ng'iyo ni koro watero ng'ato e international tribunals. To kao gik 2010 to under article 2(6) or 5 of the constitution wacho ni chike ma oko ma Kenya is a party as a member party gimbe gin form of chike mantiere kae. Koro sirkal oningo ket commission of inquiry to ng'i ni who is involved, nikech kigolo police titero kumachielo poro dhi mana kelo shida. Oningo wang'e ni Malindi ka gini kanotimore to who is involved. Koro oningo oket dual ma special manyalo ng'iyo gini moloyo ni tida timo investigation imako Ezekiel Diro kacha, next time imako ng'ani, to mano ok bi konyo. Seche moko jok mabedo transferred gi ok wach ni giketho chik, to ningo wabed ni wang'e ni to ginyalo bedo involved machalo nade. Erokamano kapok wadhi mago nikech abiro penjo mano tokuma en ni jatend piny William Ruto, jatend migawo mochung' ne arita kwe Kithure Kindiki osebedo ka wacho ni gin jonjore. Anyalo wacho gi dongere ni terrorist. Nitiere kama bende gisewacho ni nyadonjo gi koda ketho mar nego ji mang'eny king'eyo kata genocide. Bende osewacho ni weche mag tiyo arietha gi omenda, kizungu wacho ni money laundering. Gin moko kuom gigo ma giwacho ni nyalo donjnego jodolo ariyo gi kata jodolo mamoko moyud koda ketho mar wuondo oganda. Bende paro ni en gima nyalo konyo e yudo ratiro mar anyuola mo owito jogi mang'eny. Bano ken adiera nikech king'iyo gimiluongo ni definition of genocide, wan gi gimiluongo ni convention, en chik maduong' matayo piny ngima mar United Nations Convention mag prevention mag genocide. Definition mar genocide kichik en ni target group. Target wacho ni kar ethnic group, wacho ni tiere ng'at mowuok ni odwa nego kabila moro Kenya kama otieki nyaka jok manech. Wacho ni ng'ato wacho ni odwa nego kata kata mana race moro, wacho ni kata jo rachere kata jo rotenge. To gima ne timore kacha ok wanyalo luongo ni genocide kichik nikech wan gi kabinde mopogore opogore mano odhi mana e od lamo. Koro mano kata idhi mana iluongo ni Rome Statute, International Criminal Court Statute be define gima genocide en. To wang'iyo ni the underlying factor en ka ni group mabedo targeted. Kenya ka jok manothogo gin kuonde duto e Kenya kae. Kabinde mopogore opogore. Koro mano aparo ni en rem mar paro jok ma advise sirkal oningo bed ni ong'eyo ni terminologies mondo kik wagweny oganda. Gik miluongo ni kata mana terrorism be king'iyo ahinya ok nyal bedo. To hie tuo maduong' en ni wan gi chike mopogore opogore matayo grube e piny ka. King'iyo ka wacho ni kambi kidwa yawo kambi wan gi the Companies Act, kidwa yawo registration mar name bedo partners wan gi business registration SACCOs. Tineno ni registration mar churches to gi regulation mar churches onywandi kumoro achiel ni Societies Act. Koro seche ma mano timore kaso wadwa kelo pen chik moro ni regulations mana gimoro madundo mane that Societies Act, chik ma chon kabisa from 1968. To ok wang'eyo ni to churches gi
oningo bed ni wabedo gimoluongo ni sector specific. Wang'iyo chik ma regulate churches kendo kwa nywande societies ma koka goro gimoro timore to wanyalo ng'iyo. Seche moko aneno terminologies kanyo miwacho ni indoctrination kata wilo paro mar dhano, radicalization to gima chalo kama. To ka koro idwa ng'iyo fuon wach ni to ere kaka inyalo mako ng'ato gi chikno, iyudo ka tabu nitiere. Koro sirkal wanyalo dhi gima notimore Rwanda between Tutsi to gi Hutu in 1994. Nwa form gimiluongo ni a special tribunal mar Rwanda manong'iyo gini. Kes gini kitero ordinary courts mokwongo ni kes achiel mar mada kata wacho ni manslaughter kata obed ang'o, onyalo kar achiel kende kwa yale kitemo matek to higni 2 higni 3 mana achiel to ma idhi charge ng'ato gi 109 cases mag bodies. Mano ok inyal kawo that time. Koro penjini mana kanyada penjini kama piny owacho chimone kaka gikawo jodola ariyo gisemako oselor bengi magi mwandu magi moko osekawo, ineno ka wadhi thalo pi? Aneno ka en gima ok dhi konyowa ahinya gimitimo. Sirkal noningo bed ni kawo time kes kara mana ka wach ni wamako Ezekiel. Koro apenjori ni dongo miye nyaka tich ariyo mabiro. Ipenjo tich ariyo no idhi yuda gi ketho mane. Okay? Seche moko bedo nitiere jomoko be manyalo achech moko be nitiere. Koro mondo sirkal ong'i gini iluongo ni holistically or in totality. Sirkal ong'i ni to ang'o ma inyowa. Kalieko ni mana matin e higa 2013 nwan gi the Truth, Justice and Reconciliation inquiry mano chung'ne gi mano osewa Isaiah Kiplagat. To nitiere reforms mane otemo wacho ni mondo watim in that report. Pok obedo implement nyaka kawuono. Nyau akai koka keto blame game. Nyau akai gimiluongo ni the security apparatus. That reform no wacho ni waked gi police reforms. Wasani wagolo gimoro ni police force wakete police service to nyau bedo mana ka jomoko osebedo ka chwalo ng'urgi ni Mackenzie ni jok manitiere police apparatus tema nitiere balini ka no maka fuanda kendo no keto fuko ma kate ne dhi chwalo mana ng'urni yudo mana ka ng'ani weyo. Koro mane gima inyowa kabisa. To kitimo kana kendo the same mistake ma gimek. Iyudo ni gichako gigolo polise to gitero kuma chielo. Imana da penjeni to okang' ma jatend migawo mar arita okawo mar daro obila kata tendo obila e kaunti ma Kilifi mano boromo to mano e yo minyalo konygo obila ma samoro noninde tich kata mano temo mar mondo mi opand jomaundu ma hinyo jopiny. Mano oge gima gisolve nikech igolo tabu kae titere tabu kuma chielo. Tem ne ka civil servant kata jatich sirkal otemo tem mar ketho tigole kumoro i transfer ni titere kumoro marach kata wach ni iye piny kucho. Mano gima sirkal osebedo ka timo ahinya to ken gima konyo. Gima sirkal onego bed ni timo ni yawo ni file, yawo ni inquiry. Wan gi ulongo ni IPOA, Independent Police Oversight Authority kae mang'iyo. Kata mana within police unit kae cha wan gi unit mang'iyo weche mag polise go. Oningo bed ni ng'ato ka ng'ato bedo investigated, itimo nonro in nitimang'o. Kane timo marach tigoli oko. To wach mindogolo ng'ato titero kuma chielo, koro kuma ntiere to dhano onge, dongi kelo mana ne jogo tabu. To magi ma sirkal osebedo ka timo from independence, to gi expect good results. Magi mok nyal konyo kata kabate. Bende penjo maduong' bedo ni to bende nitiere kaka oganda nyalo donjo ne piny owacho kata ng'ato nyalo dhi mondo donjo ne piny owacho kaluwore ni magi gik mane timore e bwo telo mar jo arita kata apisas mag arita kaluwore ni piny owacho ni kod ting' mar rito oganda. To ayudo ka oganda osetho matara kamano to piny owacho wacho ni ne gionge kod wach kata ne ok ging'eyo. Nitiere yo minya donjnego piny owacho? Mana dier kabisa kano waloso katiba ni higa 2010 nwayawo dhot mar do maduong' kata malach ne ng'ata ng'ata. Koro wan gi molo ni local standard chikwa. Tiene ni oningo bed ni ing'eni to ito in gi interest mani court. To tinde golo ni in the current dispensation. Tinde wach ni ito in gi usiana gi chik gina ne gi thogo nade. Ito okonyi gang'o. Mago gik bona golo. Koro ja Kenya mora mora. Mane miyudo ni nitiere jok matinde dhie do kadonjo ne sirkal obedo kiyo obed anybody. Chiko wiye ne ng'ata ng'ata. So long as ni ing'iyo ni in gi case maber, analyze facts gi maber to giotese ni itero maber. Chiko wiye ne ng'ata ng'ata kade ni nyalo dhie do tiwacho ni sirkal nokotimo kama kama. Kes mane luongo gi kisungu matin ni dereliction of duty. Omi tich body thing
to in sirkal onego bed ni rito jopiny to kitimo gini giweyo malach kabisa kesi nyalo penjori ni mokwongo ere kaka bodies 109 inyalo iki to sami iko gi to sirkal kia mokwongo ni chik wacho ni kidwa iko ng'ato nyaka imany burial permit makiko ng'ato without burial permit to en ketho kidwaro exhume body kata ida golo body be nyaka iyud court order kitimo kamano be en ketho mar adek seche ma ng'ato tho be notere mochari to records mag mochari wacho ni ng'ama notere kanyo koro ineno gigi en gima onego bed ni wang'iyo ni to ere ng'ama nokoso to kanokoso to inyalo tim nang'o koro dhano ng'ata oyiene mar dhi e doho mar wacho ni sirkal nigi ketho. Erokamano mana ka watieko wach mar dini magalagala ma ok mokwongo wasebedo kod gima thoth kata kamano ok apar ka nitiere doho mosega kumo kata golo kum ne achiel kata mora kaluwore koda wuondo jopiny kata keto weche manyalo lalo jopiny mana ka watieko kamibete kaluwore koda penj chike mapacho ka ang'o monego tim kata pono ni en chik mane monego losi mar mondo mi otem e gayo jopiny ma samoro nyalo bedo nogalore kata nyalo wuondi mayot mondo mi watiek weche mag dini magalagala bende opong'o ok pacho ka kende to e piny mangima. Ya simpro sada wacho gik mokadek mokwongo ni kami historia higa 2016 nyakete machuok mondo watieki yakete machuok ne onaga gi pasta moni Victor Kanyari nokelo gimoro miluongo ni panda mbegu sirkal noneno mano to wacho ni ng'ano timo marach mokelo gimiluongo ni moratorium mondo koro kik register churches then sirkal oling for so long no kwa register churches then sirkal koro yawo ne churches to gibiro gimiluongo ni regulations ni mondo yawo church onego bed ni timo kama to hie gima inyo mane sirkal nokotimo en kaka mana wacho chani sirkal nokobiro gi chik ma en sector specific ma wacho ni ma en chik monego bed ni tayo churches te nikech king'iyo kata the concept of religion en gima iluongo ni emotional en gima kichako wacho ni dwa debate gi ng'ato to unyalo temo mugoru kata mane udi seche moko yudo ni like the pastors wan gi pastors mabeyo to gima richo seche moko yudo ni kata mana udi mantiere tabu nitiere ng'ato wacho ni ng'eni mano kombe pastor mok inyal tiyo godo ni na yango gweno to gweno no agoko no kikimul pastor kiny bio chamano koro miyo moro nyiso dichuo koro gin gik ma emotional onego bed ni mokwongo ni civic education especially in Africa concept mar religion waket wang'ao mbele ahinya to kwang'i matut kar mana kaka muma puonjwa koro en gimoro monego bed wang'io holistically in terms of civic education na jopinywa ni to bende in gi uamuzi mari kata gi yie mari to mar ariyo sirkal koro onego kaw gini motegno mondo ong'eni oket chik my specific ne churches ka gimoro timore kaka sani kes ng'eni sene jok man gi lony mar ariya e weche mag koro prosecution gi arrest gidhi bedo gi tabu matek ni gidwaro kolo pen chike achiel kachiel mondo ng'eni to gini nyalo donjo kanye to de waseketo gini chuth kaka rising from lessons mokalo cha de koro waseng'eyo ni to gini wadhi chomo kanye kes kani kata kipenjo jogi moise nitiere debate ma ji penjo ni kata mada ok nyal timnegi kata manslaughter ok nyal timnegi tibo penjo ni tamo inyalo timnegi koro magi monego bed ni nono matut to moving forward sirkal onego bed gi chikes kata magi kana nyisi ni the companies act matemo maber 2015 mwaloso a very long legislation of almost 400 pages to mar churches to awe akan case onge ng'ama dwa mulo kiwacho tinyalo wachi ni in ipingo Nyasaye to en ni watemo konyo oganda mondo wabed gi yo makare manyalo konyo. Erokamano ahinya ng'eyo ni en twak mar ariya kendo biro dwaro thuolo mar mondo mi walos maber mondo wang'eni to wach mar dinde magalagala ochomo kanye. Erokamano sim. Nyakoromogi gi kae wakaw ywe matin waduogo gi weche mathoth e chenro mar OIMORE kik idhi mabor. Aora ni pi baro e kuonde moko mane rao yawo koro olok kuonde mane rao donjo e puothe kachamonwa puothe olokore aora ma pi koro muomo matek. Jopur manyamasari aywago lal tok oula mapek yweyo cham e puothe. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums.
Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kiyudo gimoro e belni to mano kare yano. Gikomba gokinyi safaro sa yawa. Palomino chiena tandora mojonya. Kitume mowa kelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super haki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Ma sinema malich ma pok nuneno ga jokanyanam. Ka ema poda gana. Then grab this chance and get the opportunity. Ma kik bai kata matin. Kanyo to kende mora kabisa. Ywaruok e kind joot. Never. Don't drag one more into this. Osiep. Kod wuondruok. After all I have done for you, and this is how you pay me back. Manyo hera. You are mine. Yudo hera. I miss you. I miss you too. Kod lalo hera. Enough of your crap. Chung kachiel kinde matek. Dorothy, if you don't support your daughter, you're going to lose her for good. Ma en kidieny mokwongo mar Amolo. Be Amolo biro yudo giko mamor. Ng'e to mana e Amolo. Mana e Winam Cinema. Machiegni kono nyaka Ramogi oganda ma odak e alwora ma Nyamasari koro wuok oko odiochieng' achiel kende bang' aora ma Nyamasari muomo kiewo mare kendo yweyo puothegi kamuko moko kuom utegi bang' koth mane ochwe odhiambo manyoro kanoweyogi kod oula mapek. Oulano no obiro kendo nopong'o aorano, gino mane omiyo kalo kiewono kendo ywayo thoth puothe ka kuonde moko to ne obaro kendo olak kochomo puothe kod udi. Masirano koro weyogi gi paro kaluwore gi kech ma koro chomogi bang' koth kod oulano ketho cham manyocha gipimo kata ne gigeno kayo. E kinde mabiro, oganda go koro dwaro ni piny owacho ochop kanyo mondo oresgi e geng'o masira ma giwacho ni monjogi higa ka higa. Aora ni pi baro e kuonde moko mane rao yao. Koro olok kuonde mane rao donjo e puothe ka chamonwa puothe. Olokore aora ma pi koro muomo matek, pi ringo ma ok inyal kata yoro. To wasego koko saidi ma sirikal osewacho ni kelonwa tingni mondo mi olosnwago. To onge gibiro ndalo oro giwacho ni tinga biro. Warito manyaka koth chwe, koro gin kod lame excuse ni koth ochako chwe. Gimomiyo wan kod lal mang'eny, wageno puothegi. Kwaketo cham kaka nyo waketo ni, to bibiro to ywayo to dhi te. Koro wabet maonge geno. To sirikal bende ok dewa. Nikech debe ni sirikal dewa dikoro selosonwa pigni dikoro kalo mokwane chandruok machalo kama. Koro luoro mwan go ni kendo kochako chwe kendo ten pi ma kobiro koiro kopong kama. To koro wan ga joma nogero ute mag lo omugo te. Koro wan midhiero ne motamo wang'o konya konyo wach no nyabedo maber. Ewa kwa sirikal mondo yie wuognwa oko konywa. Sani gwendwa dhi te dhok wabe onimoge pi kuma wadhi gi jamni otamowa. Jopuonjre mohewo 100,000 ok bi yudo hola mar HELB higani kaluwore ni migawo mar omenda ong'ado bajet mag ucho omenda mar tiegruok nikech chal marach mar ochumi. Kaluwore kod bod mochung' ne chiwo hola ne kuonde tiegruok mamalo, migawo mar omenda ochiwo negi mana bilion 14.8 ka geta margi ne en silings bilion 20. Ma biro ka bodno wacho ni kwan jopuonjre ma ok chul hola medore, gima bende rocho somb joma moko mogeno kuom hola no. Jakom bod mar HELB Charles Ringera wacho ni jopuonjre 500 ne oro kwayo mar hola no, to mana jopuonjre 341 kende ema dhi yudo hola ni. Ringera bende omedo ni thoth mbalariany sani ni kod achiedh nade mathoth kaluwore ni gionge omenda mar tayo chenro maggi.
is about 14.8 billion Kenya shillings to fund about 341,000 students. However, we have we got a demand of about 500,000, which means we are not able to meet the entire demand. So we have a shortfall of about 140,000 students who we have allocated zero for this year, hoping that next year things will be better, or requiring about 5.7 billion Kenya shillings. And we continue talking to the students to give them hope that next year things might become better. Allows us them to disburse funds into a mobile number, which is typically what we use M-Pesa for. When they disburse that money, the students are then able to access the money. Joloch magiga mokalo etuke mag sekondaro ng'ado tiko mar finals machakore kiny. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiechieng' nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kine kolose. Totieno bane. Roslyn Obala. Jitenye ludi school to jiadimu agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre sa 2 okinyi. Kik bai. Another super sato mawarro mekae ni cheno milongo ni Mdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno ni shemar morlilo kuma itire no kako. Kalma sana kwa mzungu kando. Koma vitu na nirea. Ngani Ramogi nyarnyakati. Ngani kolo instrumental. Etum Dagmor. Ngeso ka Ngeso, sangwen tieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni pau tuke joloch higa mokalo e tuke mag handball kaachiel gi tuke mag okapu ong'ado tiko mar finals e tuke mag sikunde sekondar madhi nyime boma ma Eldoret County ma Uasin Gishu. James Opondo nigi ler mathoth. Tuke mag sikunde sekondar ochopo Nairobi kendo joloch higa mokalo nong'ado tiko mar finals e tuke mag handball e kidieny mar yowuoyi bang' rodho tim sikund sekondar ma Misingu gonde 25 kuom 14. Finals ma Kenya Hospital Hill biro rakore gi sikund sekondar ma Mboni ma bende noloyo Manyata gonde 19 kuom 17. E kidieny mar nyiri joloch higa mokalo Moi Girls ka Musinga biro rakore gi tim mar St Joseph. Game imekuwa mzuri. At least nilijua ya kwamba hii semifinal itakuwa ngumu, lakini nikawa nimejipangia na nikasaiki vijana, nikawaambia kwamba lazima tuwin hii game ndio tufike finali to defend trophy yetu ya last year.
E tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni, tim mar All Saints Embu mapok oloi tugo moramora biro rakore gi tim sekondar Mabutula e finals. E tuke mag okapu kidieny mar yowuowi, tim sikund sekondar ma Dagoretti mawuok kaunti ma Nairobi biro rakore gi tim sikund sekondar ma Laser Hill magin joloch nyadiboro e tuke mag sikunde sekondar. Jolochiga mokalo e tuke mag okapu kidieny mar nyiri kaya tiwi biro tugo gi Butere e finals. I didn't anticipate it to be easy because I saw Kenya in the group stage in their pool. They had a very good game, and for them to be in the semi-finals, it's not by any luck or chance, but it's something that they fought for. So for them, I treated them with the respect that it deserves, and I knew it was not going to be an easy game. Game imekuwa poa, tuliwacheza last year. Na hii mwaka imekuwa ni a sweet revenge. Tumewashinda. Last year walitupiga narrowly. Hii mwaka tumeshinda. So next ni finals. Joloch manyien ibiro ng'eyo odiochieng' makinye tuke mag okapu kaachiel kod tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni bang' joloch higa mokalo thichoko e nus finals tuke mag sikunde sekondar madhi nyime e kaunti ma Uasin Gishu. James Opondo, Ramogi TV, Eldoret. Ramogi mane makelo e giko mar weche manyien mag OIMORE. Moko kuom ote mabende wuoro ka aneno kanyo ka OIMORE uru ma e jasuba achiel wuodo dira. Jasuba oronwa mos awakao mos ogai ka wuok sikwadhi Ramogi ler to nyaka wadoge ndara. Anochieng' ka wuok Homabay sinda winjo Ramogi makare nyikwa Ramogi piny olokore to kare. Ber ka wabede dhot warit wach Ruoth Nyasaye chunywa wawegi. Junior Ochieng' wacho kamano. Ramogi TV and Daddy Wood Samson ka wuok game bar Kalare awinji makare. Jatend Azimio ni kare ngima tek sana waikore e maandamano ka chieng' tich ariyo. Ramogi TV wach mar ng'anyo to kata anadagi biro miyowa shida. Ana Abuja Jamtumba from Kisumu. Nyaka Ramogi gie kinde ni akwayo mar mondo mi awe chenro mar OIMORE gi kanyo. In mani ka thuolo mari mar bedo kodwa chenro ni aduoko erokamano. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa kinde gi duto ne en Elizabeth Otieno. Gie sani thuolo en Ramogi Night ka kolo aneno ka kanyo seiko masinde mage ka chiel koda ng'inja. Unid maber.